maua, alode, olembe, bende magi mwandu ma watere pinje maok. Nikech ang'eyo ni piny Kenya kae gik moko kaka chai, kaachiel kod kahawa, kata majan mar chai kaachiel kod kahawa, bende gin mago gik mipidho e pacho kae. Kata kamano, be gisebedo kod chiro maber, ahinya te chiro mar Komesan. Gima naparo kane Nyangweso loso en ni chiche ma wadhiegi Kaluo, kidhi e chiro odhiambo, tudoro ni iyudo ng'at mobiro uso rech, to nitiere ng'at moro mobiro gi alot, to nitiere ng'at moro mobiro gi mogo, ng'at moro mobiro gi pat, ng'at mobiro gi sabun. Eka chiro tiyo. To ka chiro achiel en chiro ma ji te uso alot, kata en chiro ma ji te uso dhiang', mano ok chiro. Koro shida maduong' mantiere e chirni ma wan go mang'eny, kata iwach ni Komesa, East Africa Community, kata mana Africa Continental Areas nyaka sani, en ni waredo line e chiro wate to wauso gimoro achiel, ama gik machalre. Ineno? Kiwacho ni gik machalre, gin gik machalre mage. Koro kaka e Komesa ka, wadwa uso chai, wan ji mang'eny. Kata wadwa uso fisheries, kata gige rech. Koro mano gima chandowa, nikech Nyangweso ne wacho ni ang'o momiyo ok wanyal uso kiwan e Afrika ka. To shida maduong' en ni wang' aus ni gima in go. Ka wan sori to in omena to an gomena, ang' ius nang'o. Ang' ius nang'o. Ineno? Koro emomiyo wach mar medo ndhabuno en gima duong'. Ma ker mabiro kae kiny, mabiro loso, onego ng'i kaka wadwaro medo gimiluongo ni manufacturing economies magwa. Nikech manufacturing no e gima loso bidhaa kata products moko mopogore gi gik ma wariedo go e chiro sani. Namiyi example. Kuonde ma oseyawe chiro madongo mosetiyo matek, maber. Nitiere moro ni nitiere US, between America, Canada gi Mexico. Chon niluonge ni NAFTA. Tinde iluonge ni US, Mexico, Canada agreement. Iloso mtoka. To mtoka achiel miloso dweche 8. Mtoka achiel ni biro dhi Mexico loso body ne. Obiro wuok Mexico odhi US, iketo ne electricals. Obiro wuok US odhi Canada, itimo ne full certificate gik mane iye. Mtoka achiel. Tiende ni nitiere jok man gi ujuzi mare mtoka ni e countries gite mamedo kelo value ne gari achiel. Koro mano gima nyaka watim economies wa mantiere e region ni. Tinde gisechako timo kaka East Africa Community kata AU gi encourage pinjegi ni nitiere gik ma unyalo timo together. Ineno? Koro kaka DRC to gi Zambia man kamoro achiel, to gin gi minerals ma kaka lithium ma inyalo loso battery ma sani winjo ka itiyo go e mtoka, moko idwa tigo e simogi. Koro ikonogi ni wang'e a regional perspective. Ok ni un Kenya ka to udwa timo gigo te makata ok unyal. Ineno? Ne wan gi refinery mar mafuta Mombasa ka. To Uganda nonwang'o mafuta. Ang'o momiyo nyaka Uganda ne dhi los refinery margi kendgi. To moro ni Kenya ka. To moro ni ka. Mano onego beni mafuta moyud ka ni e Sudan biro e refinery wano. Moyud e Uganda biro e refinery no. Koro wan wamiyo gi opportunity mar just doing the refining. Ma biro kaluwore ni pinje mag Afrika pok oriwore maber mondo gine kaka gin bende ginyalo nywako lwedo gikonyre. Mane point madwaro wacho next. Ni siasa mar pinje wagi pod en siasa mar kenda. Ineno kaka sisi ma wayuayore gi Tanzania. Ni kawuono ji owuok dhi gi gik moko dwa kalo e boda to kawuono gichung'. Nikech president kata nikech ng'ato wacho kocha chani chunguru giko. Nikech pok wawinjore kaka jo Afrika. Ni wadonje chiro ni mondo chiro ni oti, nyaka wawene ng'ane ma en gi strength e kono okel gima chalo kama. Nyaka wawene ng'ama nigi strength koni otim gimoro. Koro kerwa mag pinje Afrika gi be nyaka biye mesa mayiere ni ka gisendikore gimoro to nyaka gi implement gino. Koro nitie gimiluongo ni non-tariff barriers machando ohala kabisa. Ok ni sirkal otami, lakini king'iye maber to sirkal otimo otami. Nikech ng'ato nodhi gi lori Tanzania, odwa duogo kae gi kitungu.
to kapok owuok to kwaye license moro mane ok ong'eyo ni idhi kwaye ka koro en kuro. Koro ni expect ni ng'ani duogo kae gi 1 week to kelni otungu tiuso kendo chako dok. To bet kuno tweye kuno 2 weeks. Mago e gik miluongo ni non-tariff barriers matamo ohala mondo nyag. Non-tariff barriers gi be nitiere kaka inyalo ked godo e riwruok mag pinje mane komesani? Mano e gik mokwongo ma sama udonjo e gik miluongo ni customs union kata free trade. Mago e gik ma ji donjo ne kanyo. Golo tariffs number 1 to gigolo non-tariff barriers. Wang'e ni custom unions gi achiel kuom priorities ma komesa ne nitiere godo. Be osekete kare nyaka higni 30 sani? Gitemo. Momiyo sama nachako En temo nyaka karang'o sani? opportunity mang'eny mapok watiyogo. To some of them gin gik miwinja wacho ni siasa ma wagoyo kaka East Africa Community ka en siasa matek ma seche moko ki understand.